Odhiambo machielo nyakoro mgajwang' odhiambo mar Jumapil harwakie chenro mar ratil tarik 19 dweno mar adek higa mar 2023 panodong' mana seche machuok kende to kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bago ng'anyo mar tipo e pacho ka en banyo mbele ko nyakoro mgajwang' osenyuolo paro mopogore opogore. Oganda jo Kenya medo golo pachgi jotelo medo golo pachgi nyakoro mgajwang' bende jatend piny Kenya William Ruto kawuono golo pache e gwenge ma Kapsabet kamano oyuore lamo ka bende wacho ni ang' nochiwo bila mabende dhi konyo rito mwandu jo Kenya kina bende ng'anyo no dhi timore nyakoro mgajwang'. Waketo wang'wa mar nyisi mag bende bro tucho kana mag bende tucho ma kawuono ka bende nyalo ng'iyo ka magi gin kombe marito twak mar ratil twak midhi ta kanyo gi George Bati gidhi goyo mbaka kanyo gi Charles Owino mane en mano ja siasa kaito gin kanyo bende Gibran Weche janon siasa gidhi gomba ke wichala mar piny Kenya pani kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance sechegi temo sundo piny Kenya mondo mi kara jatend piny Kenya mondo mi oduokie nengo mar ngima piny nengo ma bende sani kro dhi mbele mokalo en twak ma okidwa no bai to mokwongo wang'ie thund weche. It is not possible and it will not happen. Mr. Raila Odinga has no reason whatsoever to terrorize the country. Unaniki ugo karombute. Wadi mwanyi Spain. Nijo Kenya na gitagro. Raila Odinga omako chung' ni ng'anyo mar Azimio nyaka ka jot jatend piny pod nitie ka jatend piny toko ni obila oikore mar kedo gi joketh chik. Both of them do not meet the thresholds of the law and therefore their requests were declined. Obila ma Nairobi okwero ng'anyo mar Azimio kod mar jo ohala ma Nairobi wera ni jobag ng'anyo ok ochopo dwaro mar chik. Nyocha serikal ng'ado wa NSSF silingo 200 sani ong'ado 1,180 inwang'o no koro wahinyre. Kwa hivyo wanonyiso Ruto ni katicho tame to opak and go. Jo Kenya mayuto gi ni piny omedo chwalo ywak wi pek mar ngima mamono gi yudo gigo ma ochuno e ngimagi. Machegni nyakoro mgajwang' e chenro ni maratil wantiere kanyo gi Belinda Dhiambo maloko na wechegi bethuolo matudri kodwa helai marote machuok 2-3-6 ka bende wantiere mbui Ramogi TV kanyo Facebook live bende wantiere Twitter gi YouTube nyiswa pachi kotendo gi magi mwaikoni Odhiambo makawuono. Wachako gi mano motenre kod wechego Margarita mapachoka kama komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei wacho ni ng'anyo mar Azimio chano bago kiny odhi ataro mar chike mapachoka. Bungei wacho ni jo Azimio nyochwalo negi andika chunyo tieno manyiso negi chano ng'anyo wuok tich gino mabende koro wacho ni odhi ataro mar chik madwaro ni obila winji omi wach ndala dek motelo ne ng'anyo makamano. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki te ote mare okoni obila biro chiwo arita makare na jo Kenya gi mwandu gi kinde ma ng'anyo no dhi mbele. Kindiki osiemo jobag ng'anyo ni kik tem rocho ratiro mar oganda jo Kenya mamoko. Seche manok motelo ne ng'anyo mochan kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya e boma ma Nairobi, piny owacho golo siem mager ni ng'ata motemo dhi ataro mar chik biro mote bade. Kokalo andika moyiedhi, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olero ni piny owacho yango chik namba 37 moyiene oganda ng'anyo kendo chokore gi kwe ka gichwalo ng'ur margi. Kata kamano oluwo ni ok gibiyie mondo roch ratich oganda mamoko e yo moro amora. Kindiki bendo koni onge ng'ato ma ibiro yiene ketho mwandu mar jomoko ka osingo ni obila osemi chik mar tiyo gi yore duto mag chike rito ngima kod mwandu mag jopiny. Kokalo andikano, piny owacho golo siem ne ng'ata ma biro ketho chik ni biro rakruok kode maonge dewo wang'. Kosingo arita ni kuonde ma idewe pachoka, Kindiki oluwo ni obila dhi chiwo arita ni kuonde duto ma idewo kaka chik dwaro kendo ni obila nyaka mi thuolo mar timo tijgi mar rito jopiny. E wi lendo mane kweth mar Azimio golo ni wuok tich en odiechieng' mar yweyo, Kindiki okoni wuok tich tarik 20 dwe mar adek en odiechieng' tich kendo jiwo jopiny mondo dhi nyime kod tijegi kaka pile maonge luoro moro amora kosingo ni piny owacho oketo lai mopuch mar neno ni arita ni kare. Ogolo siem ne ng'ata ma biro siayo oganda kata dhi ataro mar chik ni nyong'ong mar piny owacho ket kuomgi kendo ni bad piny owacho marabora biro makogi. Magi timore kinde ma komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei to wacho ni ng'anyo ma Azimio chano timo en ataro mar chik. Ma bende chung' mar obila ewi kweth machielo mag johala ma bende ne ochano mar bago ng'anyo odiechieng' onogo. Bungei wacho ni Azimio ne ochwalo negi lipot mar bago ng'anyo ngeso gotieno ataro mar chik
madwaro ni lipot makamano chwal ndalo adek motelo ni odiechieng' ng'anyo. We are in receipt of 2 requests that came late yesterday and today in the morning. One from Azimio La Umoja, one Kenya, and one from businessmen Nairobi community. But for the public interest, I just want to inform you that both of them do not meet the thresholds of the law, and therefore their requests were declined. If it is an illegal procession, it shall be made by the parameters of law. That is very clear. 2, State House is a protected area. There will be no roads closed. There are no roads closed. The whole roads will be operational. E kinde ni makoro siasa mar ng'anyo chwakore pachoka, geno mar jopiny ni winjruok biro bedo kind jotelo mondo ngima odhi nyime kaka pile maonge ng'ikruok moro amora. George Bati, Ramogi TV. Ramogi jwangin mana moko kuom weche mwaikoni odhiambo makawuono kwa dhi mbele wang'iye mago bende pod otendre gi ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Lasim chan bag kanyo odiechieng'no makiny. Ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga oramo ni ng'anyo mar Azimio e buore Nairobi chieng' wuok tich biro dhi nyime kendo kwayo jopiny mondo owuog oko kar romgi. E twak mare kod Ramogi TV, Raila oyango ni ng'anyo mar gibiro chakore chuny boma maduong' ma Nairobi nyaka kar jot maduong' ma jatend piny Kenya. Chris Owino miyo waler mathoth kotendo gi wachno. Ataro kod weche mane owacho chieng' ngeso, ogai mar Azimio Raila Odinga onyonore ni ng'anyo mar Azimio chieng' wuok tich biro chakore e chuny boma ni maduong' ma Nairobi nyaka kar jot maduong' ma jatend piny State House. Koro jokanyanam ka kiny wasechokre e chuny boma ma Nairobi, to bang'e no kiny na wuothi ka wadhi kochiko ot maduong' mar dak mar jotelo iluongo ni State House mondo wadhi wadwar loch marwa. E twak mare kod Ramogi TV, Raila owacho ni ng'anyo mar Azimio nyaka dhi nyime bang' jatend piny Dr. William Ruto dino itene dwaro mane gimiye bwo ndalo 14 kendo kwayo jopiny mondo owuog oko kar rombgi mar timo ng'anyo. Omiyo kiny owuok oko te mondo wadhi wanyis jopiny mangima ni jo Kenya ko yie gi gima dhi nyime e Kenya ka. Jopiny ko yie gi gima dhi nyime. Kendo mondo jopiny one ni ok ni jokanyanam kende, ogendni ma Kenya mang'eny ma ok dwaro loch mar Bwana Ruto. Kiny iwuog oko, wuotho to donjo e town, nyaka chuny town tir. To kwa chopo kanyo ni to biro nyiso gik kaka wadwaro wuotho. Moko kuom dwaro mane Azimio chwalo ne jatend piny ne en duoko piny nengo ngima, chungo chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC kaachiel gi yawo server mar IEBC kaka yo mar ng'eyo adiera ewi duoko mag yiero mar tend piny e kind weche mamoko. Gimiluongo ni Electoral Commission IEBC ochalo kaka jarifari ma go firimbi ka timbe gocho. To rifari ok ber ka tim achiel kende ma yiero. Nyaka ji bed piny ma ji winjre. Ni wasewacho ni ok wayie gi yo ma Bwana Ruto dwaro loso go IEBC. Otamre odhi nyime. Sani koro osetieko dweche 6 nyaka nyocha Bwana Ruto donje loch. Nyaka donje loch no gik mang'eny mosekethre thurwa ka. Nengo mar ngima osedhi malo. Jo Kenya mang'eny sani chandre nikech gik mang'eny ma ji tiyogo nengo gi ni malo. Kod obed mogo, kod obed sukari, kod obed mafuta mar tedo. Raila bang'e to ne oriwore kod jotend Azimio mamoko e alam mar giko odira e gwenge mag Rongai, kama ne olero ni Azimio osendiko ne ogai mar obila Jafet Kome ewi ng'anyo margi ma chieng' wuok tich. Bwana Poranya aliandikia barua Inspector General ya Police akamwambia kwamba siku ya Jumatatu tarehe 20 Kenya zote watu watafanya maandamano. Ne omedo wacho ni kaluwore kod pen chik manyien mar 2010 obila onge kod teko mar tamo ng'ato timo ng'anyo. Kama ni pala haitaji ruhusa ya polisi. Mtaki ufanye kile notification sasa. Utalifanya tayari. Kesho mtu asikutoshe. Kesho hakuna kutisha mtu sawa.
Wacho makamano bende osir lwedo kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar NARC Kenya Martha Karua ma aloso e alam machielo e bore Nairobi mane olero ni jopiny gi ratiro mar timo ng'anyo mamuol. For the first time in our country, maandamano imeandikwa kwa katiba. Hii si wakati wa Moi ile tulikuwa tunachapwa na viboko. Kalonzo olero ni piny owacho chano tiyo kod obila e muocho tule kinde ng'anyo mag Azimio, ka bende onyiero jogo mosebedo ka wuondo jopiny ni en oko e piny Australia ka oyango ni obiro chopo e ng'anyo ma chieng' wuok tich. But we also sure kwamba wale ambao kwa mfano walikuwa wanasema Kalonzo ameenda Australia, Kalonzo ameenda wapi, they are panicked. We know they are planning kuleta watu wengine wa askari police in uniform waje pamoja uingiliane na sisi pale, alafu walete furugu. We know all that. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Esachego nyakora mgajuang jatenda piny Kenya William Ruto singo ni obila oikore mara koregi kweta Azimio. Moja wan Kenya Alliance kadipone giketho kwe mapacho kako kalo ng'anyo ma gichano bagudio chieng' makiny. Ruto ramo ni Raila Odinga ne nitie kinde mano chumi kethore pachoka kokale lwet telo mokalo ma ok owinjore oting' duonde sani. Nyasi mar lamo manotero jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Nandi kuom thuolo mokwongo nyaka no kaw tend piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni Raila Odinga gilange onge gi wach motegno machuno ni nyaka gibag ng'anyo e pachoka. Komedo ni atua ma Odinga pango kao en mana mar ketho mwandu jo Kenya. Mimi nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano yini mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Rafiki yangu Bwana Odinga hana sababu yeyote ya kutupiganisha, kuleta maandamano, kuleta fujo, kuleta vita. Hana sababu yeyote. Ruto singorito mwandu jo Kenya kotio kudobila mwacho ni oseikore makare kabende okwero Odinga mondo we olokoyo kuom oganda jo Kenya wera ni ong'eyo maler ni en owuon no konyo ketho chumi mathurka. The cost of living, which because of his actions is the reason why Kenya today is hungry. We will not allow you. You have terrorized the people of Nyanza with violence, chaos, and anarchy. You now want to extend to terrorize the people of Kenya. Ruto nyiso yie mare mar loso chumi mar piny Kenya maonge ologope pinje maoko kotio kod osuru makoro singo ne ji duto nyaka chul mar bero thurka. He is telling us that he wants to decide who will appoint the IEBC. He doesn't want the law. He doesn't want the constitution. He doesn't want the law society of Kenya to appoint people. He doesn't want religious leaders to appoint people. He doesn't want PSC. He doesn't want Parliamentary Service Commission. He doesn't want political parties to decide. He wants to decide himself against the Constitution and with no law. That is anarchy. I feel very sad, Your Excellency, when your predecessor, President Uhuru Kenyatta, anasponsor mambo kama haya. Why do I feel very sad as a cabinet secretary now? It's because, Your Excellency, he knows the problems he left with us. To sort out a bill of 900 billion, to raise money to make sure that the economy can support the road projects and many other projects, requires a peaceful environment. Ruto singo chwalo dongruok e kaunti ma Nandi koting'o gero pautuke, chiwo mbolea kod kothe ne jopur, gero kuonde thieth to gi mamoko. Kapoda manyomago mag ng'anyo nyakurom gajuang jotelo mag dinde kowuok e gwenge mopogore opogore oko mar kwedo ng'anyo mar johera mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano mochan bago odiochieng'no makiny. Bishop Philip Anyolo mano somo report mar riwruok mar dinde jokopere e piny Kenya okwayo jatenda piny Kenya William Ruto kod jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo omany yore mamoko mag loso weche ma okwako Kenya ma ok obago ng'anyo. Kaka jurito mondi lero nwa jodolo mamoko bende koro siro mana chung' makamano. Giseche matin kende to oganda jo Azimio chako ng'anyo margi mar kwedo sirkand William Ruto. Jodolo mag din mopogore opogore owuok oko mar jiwo jatend piny Kenya kod jatend Azimio la Umoja mondo mi obed piny mar twak ka oponi giduto gidwaro ber ne piny Kenya. Katika familia mo
Kane otwake lamo makawuone kar dak Mathika, Bishop mar din Kopere Philip Anyolo ogolo andika mane giriwie paro kaka jodolo mag din Kopere, kama duong'e andika margi to en ni jotelo ariyogi obed piny mar loso gigo magiparo ni kelo gwenyruok e kindgi. We as Kenyan citizens are faced by many or by way too many problems as a country, majorly famine and hunger and cost of high living. We as a country must decide that we are not going back to that slippery path that leads to violence. Our leaders, let us sit down together as Kenyans. Let us reason together. We cannot allow our country to recede into disaster. Bende kaunti Manandi, jodolo moko koni pod en chon mondo mi Raila ose sirkand Ruto kuom nengo mar gik moko ka gikwayo Raila mondo med sirkand Kenya Kwanza thuolo mar bero weche magidwaro ni mondo olosi. We, the judge in Nandi and the community, call upon the opposition leader, the Right Honorable Raila Odinga, and the team of Azimio One Kenya to allow the Kenya Kwanza government a grace period to settle down and for it to take off from the runway before charging her harshly. Niulize mzee mwenzangu, Raila ni mtu ya raika yangu? Hawa vijana sasa weko kwa uongozi ni watoto wetu. Nataka niombe kwa unyenyekevu awachie nafasi watoto wetu waongoze nchi. Tunataka amani katika nchi. Hatutaki chuki. Tunataka amani na upendo. E kaunti ma Kisumu, kanisa mar Deliverance ka hotel negi kod jadolo margi Jasper Mose okoni kweth mar rowere matindo kik ti kod thuolo mar ng'anyo e ketho mwandu mag ji kod mago mag piny owacho ka okoni mago biro duoko Kenya chien. We join the rest of the clergy to ask the two leaders, that is President William Ruto and the Honorable Raila Amolo Odinga, to have a dialogue as opposed to street demos that will remind the youth and all energetic Kenyans not to forget what we have achieved in terms of infrastructural development in our respective regions, and so, as such, refuse the agitation to compromise the state and nature of our own resources. Kwayo machal kod magi biro e kinde ma Azimio to ramo ni ng'anyo dhi nyime chakre sa 12 mar wuok tich. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi Jwange County ma Kisumu ma Koraterie kama bende nentiere kweth masiro gi kweth ma bende koro ok sir ng'anyo ma kamano. Ne girakore odiochieng'no ma kawuono. Ayudo ni ng'anyo mar kweth makwedo ng'anyo mar Azimio orochore apoya bang' kweth machielo masiro ng'anyo mar Azimio rado kodgi ka gidhi nyime gi ng'anyo ma kamano. Kweth makwedo ng'anyo mar Azimio no biro kanyakla mar kwedo ng'anyo mobagi odiochieng'no makiny. Kata kamano ng'anyo no gore Luanda bang' kweth machielo keyogi. Kaka jafwambo marwa ma Kisumu James Okoth lero, ng'anyo machielo bende no bagi e kaunti ma Homa Bay ne ikruok ne mano ma ichan bag odiochieng' makiny. Uganda mochung' ataro gi kwayo jo Azimio mar dhi ng'anyo ne owuok kar rombgi ka giting'o oboke mag ote kwe kendo ng'anyo ka gikwedo kweth jo Azimio machano ng'anyo odiechieng' makiny e chuny boma ma Nairobi. Akwayo joma thindo ma ponono ni kindwa idho mtoka ka dhi Nairobi. Nyaka ung'e maber ni Nairobi ni wasega dhi. Oganda mang'eny dhiga to donga Nairobi. Moko tho, moko transport onge. Nikech sami dhi to yot, sami duogo to tek. Kata kamano, ng'anyo no ne orochore bang' kweth machielo masiro ng'anyo mag Azimio rakore kodgi e apaya ma ochomo tesend nyamburko ma Kisumu. Tunaharibu leo! Hawezi kucheza na Raila Amolo Odinga bwana. Raila ndio kiongozi mwenye tulichagua kama president yetu. Walichama ng'oo!
Kongo ket pinyo bet maber mondi mondo obed gi kwe. Akwayo jite mondo chungi Raila kiny wadhi e State House. Mano kende. Onge wach machielo. Kapo ni in ng'ata mano yier gi chama mar ODM. To kata ka in ng'ata mano chung gi chama mar ODM. Ok inyal wuotho gi Raila Odinga. Wenwa Raila no mos. Nikech nyaka sani Raila ne baba mowinjo. Kendo wanyisi ni Kisumu County kaeri. My point of argument ma Raila bagen godo. Wan jo Kisumu wachungi Raila. Ober orak. Liet e kind kwethgo ne oywayo obila ma bende ne oko ni romo mag ng'anyo nyaka tim mana kalore gi dwaro mar chik. Hiyo procession ya peaceful demonstration, they did not notify the police. Hawa watu wameingia na kuingia kwa street. So tunaomba next time it is good to notify the OCS. So from there we can arrange for security. Tukua provoked haitaleta maneno mzuri. So tunaomba wananchi wawe watulivu na tunaomba tena wawe watulivu. Hatutaki maneno mingi. E sub-county Mandhewa, e county ma Homa Bay, moko kuom jopiny ne owuok oko motelo ne ng'anyo makiny kendo ywago pek mar ngima ka ginyiso sir makende ne kweth jo Azimio. Sirikal matiyo to ji hinyore. Jopiny yore ga dieri. Bechunga ni malo. Mo ni malo. Ngima dhi malo moyo school fees ni malo. Ngima temara yetiyogo. Oheo raia. Wadwaro ni mondo yaunwa sava mondo wang'eni to baba no mal nang'o. Wan kaka mine Mandhiwa wadenyo. Kendo kwanyal denyo kama to Ruto to karore ofis. Wasiro maandamano mar kwe. Kendo wan bang' baba. Wan wasiro maandamano motel kendo luongi jakom Raila Amolo Odinga. Nekech ngima matek tweta ne dhako man piny nyaka dhako muti. Pogruok mar paro e kind oganda kalure gi ng'anyo michano bagi gi tend Azimio en gino makoro onyiedhore ayanga ka koro tend arita kwe to golo siem ni jobag ng'anyo ma ok omi puoth makamano. Kata kamano, moko kuomgi pod ong'ado motegno e chunygi ni nyaka gidhi nyime gi kwedo tend sirikal kalure gi pek mar ngima. James Okoth, Ramogi TV. Aya, nyakora mga jong wasingolo ni machiegni ahinya wachno mar ng'anyo michan bag odiochieng'no makiny. Kapod wago mana tach kanyo, luoro medo kwako johala ma Nairobi kaluwore kod ng'anyo ma osing bagi gi Azimio la Umoja One Kenya Alliance chieng' wuok tich. Mana kaka jafwambo marwa Edwin Okoth leronwa, singo ma osechiwnegi ni arita kwe biro bedo makare pod weyo moko kuomgi kod kibaji. Ni ginyalo yepo to jonyiewo ok bibiro kata ok biyudre ka ng'anyo dhi nyime. Jumapil ndalo achiel kende to ng'anyo ma obagi kod jotend riwruok siasa mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance chakore. Luoro mako johala kendo yegi oludogi. Magi goyo ng'wech nyaka tesendo bila mane boma ma Nairobi. Ywak margi Sisi tumefeel biashara zetu ziko threatened kwa sababu biashara zetu ndio maisha yetu. Kwa sababu za leo unaona mtu anaongea anasema kesho kesho biashara hazita operate, ati gari ikipatikana kwa barabara tena gari ati kesho ni holiday. So sisi tunajua hao pia wako na haki yao ya kudemonstrate. Lakini pia sisi tulikuwa tumekuja hapa ili tupatiwe permit ya peaceful demonstration ili tujue vile sisi wenyewe tutaweza kulinda biashara zetu. Igelo dorani bedo ni thoth oganda nyalo bet kod luoro mar bire chuny boma. Ohala ok nyal bet maber. Kendo kata rita kwe maisingonegi nyalo rem magi yud lal. Kuna watu ambao wamepangwa tayari wanatakana kuletwa hapa Nairobi. Nasikia wako kwenye mabasi. Mtu ametoka mahali kama Muhoroni, mtu ametoka mahali kama Kiambaa, mtu ametoka Bondo, mtu ametoka Mombasa, analetwa Nairobi. Hana habari hata Tomboya ni wapi. Hana habari Mwindi Mbingu ni wapi. Hana habari hata Taveta Road ni wapi. Na amefika hapa, anakuja hapa kututolea nguo, aanze kuharibu biashara. Sisi tunataka kusema ya kwamba tumekataa mambo kama hayo. Kwa sababu ukileta demonstration hapa, matatu zinakuja hapa, biashara zimesimamishwa, wachuuzi wako, wale wanauza wako, wale wananunua wako, tutafanya namna gani? Na tujalipa hizi vitu zote ambazo tunasema. Obila kata kamano ne okomiyo johala go thuolo mar timo ng'anyo. Mane gin bende gichano bet gode dier boma. Ka omed mana singne gini arita biro bet makare. Buok e kind johala koro kelo ranyisi manyien mar pek mang'anyo mawuok tich nyalo bet gode ochumi masane yulo kendo gima medo bet matek. Waterbus mating'o jowuoth e kind Kisumu kod Kendu Bay oselando ne gino gibitiyo chieng' wuok tich. E milome manogol kod tend kambi mar Waterbus no ne giwacho
ni ok gin kod adier gi arita mantiere chieng' wuok tich. Weg nyamburko mag 4NTE mating'o jowuoth kowuok Nakuru, Nyeri, Eldoret, Isiolo e kind gwenge mamoko koro kwayo jotelo mondo many yore mamoko mag keto winjruok makare kindgi. Wakati maandamano iko, ujue hakuna mtu atatoka nyumbani, hakuna mtu atatembea, na hiyo inaathiri biashara yetu na maisha yetu kwa jumla. Kwa hivyo sisi tunakataa, tunaomba wenye wanataka kuandamana waende waongee na serikali, waelewane chenye wanataka. Lakini sisi tunataka amani na biashara Kenya. Kuna matatu ya 4NT. Hata kama ni kukodishwa itakodishwa, itapeleka watu kwa maandamano Nairobi. Hiyo tumekubaliana. Hii ni geoba wanasiasa. Unajua hii ni mambo mengine hii. Sisi ni watu wa biashara, wanasiasa nao wangetafuta mambo ya kusikizana bila kutuhusisha. Kwa sababu sasa hivi wanaanza maandamano, wale watu wanaumia ni sisi wenye biashara. Ukiona ile magari sasa itaumizwa, ni wale watu watakataa kwenda, ni wale watu tunahudumia. Lakini wao kwa sababu wako na magari, wao watatembea kama kawaida. Kata beni arita nyalo bet makare chieng' wuok tich. Luoro ma johala ni godo koro nyalo rocho ohala, kama oganda bende nyalo ywayo ng'ich ma ok gidhi e chuny boma. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kamachielo jaod bura ma Suba North Carol Omondi onyiso duond bura mar ODM mondo owe sando jod bura aboro mag duond bura no mayande otimo limbe kar jot ma jatend piny Kenya. Karoli wacho ni jod bura mamoko moingo 18 mawuok e gwenge makaluo bende yande otimo limbe ne jatend piny Kenya yora panda kendo pok ji olose kata matin. Wacho ni jod bura go osebedo kapondo kendo lidho kadhi timo limbe makamano. Kabende koro wacho ni jodito mag sirikal mar Kenya Kwanza oluor goe mbaka nikech ibiro tis jotelogo ni andhoga. Nitie ji mang'eny madhi ka sirikal kocha to gidhi gotieno. Nitie mago sime. Nitie mapondo mok dwa dhi adhara. Ging'eny moingo wa joma dhi adhara gi. Ging'eny kabisa. Makata wambe nwabuok kan wadhi kocha tinyiswa ni ng'ane gini nyoni ka nyoro, ng'ane gini nobiro ka, ng'ane gini go sime dwa biro ka. Wambe nwabuok abuoka ni to kare ang'o mosebet ka timore. Koro mano to timre kuro, ng'ato timatima gima nie pache. Lakini wan wawuok ni wadwa manyo gik moko manyalo konyo jopiny kendo kaka ng'ama omi telo gi katiba. Wan kwa dhi kuro kwa wach kode siasa. Waonge gi mpango moro ni wabro dhi e UDA. Mano ok plan marwa. Joluo ma odhi e UDA gine gisedhi e UDA moserwak ne gi kondo. Wan waromo kode kaka koro ker mar Kenya. To wawacho mana kode weche maendeleo. Kora mga juang enda ka 27 bang' saa 1 madhiambo chendo enda tilero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV na gweli kacha ne goe kodwa mbaka nyiso pachi kotendo gi mago mwaiko ni chendo ni udhiambo makawuono. Stella Recho Bugane ni kacha wacho ni ntiere kodwa e chendo maratil kati wacho ni Owino Mishura bende wacho ni kaintiere maranda en bende wacho ni osiro ng'anyo mar kweth mar Azimio. Kabano kanyo ka Bishop lungo kanyo ni Okoth Diego Costa Wood Migori kantiere Kisumu dala Kondele wacho kanyo ni bishobe go kik parni gi winjo maber kaka oganda jo Kenya omiyo wacho ni jotije gin jogo mabende winjo bed ni sundo pinyo wacho mondo los ngima ne oganda jo Kenya. Frederick Ouma kata Agabo wana Wood Minadundo kantiere Nyakune Got Homa Bay County wacho kanyo ni Raila Amolo Odinga ma pod gisiro wachne ko wacho ni gidhi ng'anyo to gin gidhi adhia kamano kendo giwacho ka nyakwaro Mgajuanga ne pod giketo mana wangi e wechego mag ng'anyo odiochieng'no makiny. Richard Oyoto wacho ni joluo pod duoko oganda ma counties makaluo chien gi weche mag ng'anyo. Paulsin Alaro to wacho kanyo ni en bende wacho ni en kinyo dhi ng'anyo johala tem chamo mano mabende gisebedo ka giyudo mapile. Wacho ni ng'anyo ma kama en mano mar bero piny Kenya. Joseph Ugola wacho ni en bende wacho ni jodolo go hemasane uso pinywa ka bende ok gidwar ni mondo ginyisa sirikal adier. Wakayo matin kwa duogo prontiere kod mathoth e chendo ni maratil medkete manaka e Ramogi TV.
Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Step by step, every day, practice. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Machiegni kendo nyakorom ka jwang'ero kamano kuom medo kete mana kae chendo ni maratil wadhi mbele gi miyo weche go manyien. Thoth oganda jo Kenya to chutho mago mayuto gi ni piny sani ywak ni ok ginyal dak e ngima mowinjore kaluwore gi nengo mwandu masani oidho. Giywak ni omwom magiyudo kowuok e ohelni magiloko ni piny moloyo omwom monego giti godo korka chiemo, chulo school fees kod yore mamoko. Joja oko nigi ler mathoth kuok e kaunti ma Mombasa. Medruok mar nengo chiemo kaachiel kod mwandu mamoko koro chuno moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa dak e yo mopogore kod kaka owinjore. Nyocha kan gi siling 500 anyalo chamo the whole day, sani ok anyalo chamo 500. Sani chuna ni mondo odiochieng' amadh breakfast acham sapa kende. Sapa no samona kuon gomena. Omena minwa mur na ko adala. Koro nwango ni kirango kaka kodoko ka chiemo tek. Ok inyalo laumu kata joma uso kibanda. Obendo uso mang'eny nikopo gubei mamalo nikopo ongo go kumoware. Tek. Adier ma Nyasaye sani kata pesa ka yudo anyalo income maratin. Pesa ka yudo kidonjo gi pesa ot kata 1000 onge gimoro amora minyalo ng'iewo. Kiseng'iewo moga achiel pesa no rumo. Kwa hivyo onge kata nyathini ok nyal dhi school. Oridore sani ok wa manage sana. Sani gik moko dhi malo makata wan sani biashara no wauso maji 20 sani 30 biashara sani kama kwa dhi wero ng'atno oketnwa gik moko malo. To kata bang' piny owacho singo mar neno ni gibero uchumi ma pacho ka, oganda mathoth pod ywak ka gikoni piny owacho medo mana nyiedhogi kata obedo ni giseduono mondo mi gichul ushuru ma gikoni obaro gi ndasi. To wan wang'o kaka to kwanyal nyiewo mafuta. Ok wanyal nyiewo kata na kibrit oganda jo Ramogi. To wawacho ni Kenya wan kama ber. Wagoyo erokamano kech jotelo moyier. Cabinet mno yier. Cabinet ok nyal kelonwa rent. Cabinet ok nyal kelonwa school fee. Cabinet ok nyal chulonwa bills mekwa. Ana japuonj sani nyaka tax moketnwa hiyo mshahara malo. Nyaka medication marwa ing'ado pesa mamalo. Kiduogo nyocha serikal ng'ado wa NSSF siling 200. Sani ong'ado 1,080. Inwango nukoro wa hinyre. Onge gimara mara mosetimo ne mama mboga. Kanyo ka oyiero Masies, nyo oyiero ji 50, nyo kwaneno mama mboga kata chiel. Kwa hivyo wanonyiso Ruto ni katicho tame to opak and go. Uchumi mar Kenya ok nyal bedo maber nikech wakelo gimiluongo i Kenya ka no ushoga. Wakelo gimiluongo i Kenya ka ne uchuki mar negruok. Ywak maket kod mano ne bende onyiedhore kaunti ma Kisumu. Ngima tek nyowuoyo. Ochumi oidho manengo gimoro amora ni malo makaka dwa konyre onge. Iyudo ka sukari manyocha wanyiewo siling 150 sani en 180, orie 200. Mogo mayande wanyiewo 110 sani en 130. Piny ochomo kure. During campaigns president manitie sani Honorable Ruto nowacho ni muma dhi go chumi piny. Oketo muma piny, uchumi be dhi piny. Chakre muma ne ket piny, uchumi koko idho. Koro wakia ni nowacho vice versa kaso nowacho ang'o. Kaka wan joma miyo kidhi e duka chiro nyiewo gimoro amora tibro yudo ka bei ni malo ma nitie gik mochuno ma nyiri nyaka tigo kaka sanitary towels for example. Kidhi kucho tibro yudo ngima ka ni malo to mago gik mochuno ma nyaka wati. Kamoko kuom gito koro neno ni yo makende mar bero uchumi ma pacho ka en temo sundo piny owacho e yor bago ng'anyo. Wawaro mtumba oko kwa kelo ka government kao tax te. Wanaseka mtumba wa mwaseduoke od. Japiko marimbu ne wegi apiko. Tonego beni chulo 300 odiochieng' oseduoko ne wegi apiko. Fuel ni malo. Wayo yudhe te kaka Raila Amolo Odinga nosewacho toke kanyo. Ni wuok tich wawuoguru joma ng'eny, wawuoguru yudhe, wadhi e ng'anyo ni. Wan kaka youth ma Kisumu. Kiny it will be peaceful demonstration. Kendo mit maratari, to lit maratari.
Maandamano notim ndalo Uhuru Kenyatta nokonyowa, wadonji handshake nokonyowa. Mae be nyalo konyowa, lakini kwa dhi ama to walingo kwa ywak. Wadhi to mbele ka kuber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Teri kaunti ya Migori nyakoromoga juang kama johala makwan gi opra beach kwano lal banka dukni mag ginyo muki gi tend county ma Migori otieno ma pinyo rugo kawuono. Johala go matimo hala gi ngapaya mag boma ma Migori ywak ne gisetemo ywak ne tend county no mondo miyo wene gi thuolo monde to mano konyuolo lemo. Jakom johala matinde sub county ma Suna East Isaiah Ogola wacho ni ne okomi gi milome e wi chenro ma kamano. Jagoro mar county ya Migori Oscar Olima to kata kamano okoni milome no sechiu ne johala go yorandika to kod twak mar dhok. Sani igolo jo sanduk ng'ato samoro amana Kisumu obiro pango Migori katolo sanduk sanduke gi kigole odwa dhi pango gi odhi keto gi landi ng'a to kumoro onge kuma miye sanduk be idhi keto chiro mi usi chiemo. Koro gavana wetugo kodwa, gavana omiwa direction maber to losnwa gik moko okwa biye iketho gige japiko akwero to joge ne otamore kanyo ne wantiere olumo ne ntiere olwalo ne ntiere minister pondi ne ntiere chief mera ne ntiere gijo kanjo gi polise. Koro ma wadwa timo nade an kaka jatelo atemo wuoyo kodgi to giwinja kare telo mane me gidwaro gima waneno poponi en gimuchilo ng'e adier to wawuore wan wauso sanduk an machung' kane auso sanduk mar maiti ombosi we sanduk atero kanye sanduk dingi ter daladi dong jogweng' onegi to nyithindo dong deringi ochilo konywa mia kama de atero sanduk giso kama tero sanduk akosa maduong' sanduk ema wan go ka wauso sanduk nomiwa gi jo trade makamwa dhi e onge. Moko kuom jopuonj madongo mag skunde sekondari ywak ni thoth jopuonj mane gindike yor kojolo korikao kendo itere junior secondary wach marocho chenro gi mag somo nikech koro kwan jopuonj dok piny kendo gidong kod ting mar menyo kendo. Betty Musindi ma en japuonj maduong' mar Bishop Okoth Mboga e kaunti ma Siaya mane lose kinde chiwo mich ne jopuonjre manotiyo maber e piny ma klas 12 mokalo kone gitemo matek maneno ne gin kod jopuonj moromo makmana ni duol mandiko jopuonje pacho ka TSC nyaka jiw gi lwedo kendo manyo yore mamoko mag tiyo kodgi machiegni ka indiko jopuonj. Okoni no mag jopuonj maromo 17 ka onge manomedi kata achiel. Director mar somo e kaunti no Leonard Kabaki bende no jiwo jonyuol mondo osir somo mar junior secondary county no. There is inconsistency in schools, saying that within a short time, the teacher you have had for about 2 years has been deployed to junior secondary. This year we had 17 teachers going. That means inconsistent. The teachers we are seeing here are those we have recruited. When we shall have the next advert, they will be recruited not just in our school, in other schools. Training teachers on junior secondary education. And this is going on for 5 days so that we ensure that our children in junior secondary are taken care of. We are to give these pupils 15,040 shillings a year to help their in the institutions, and also we are now providing the textbooks that are required for their learning. Aduki kaunti ya Mombasa nyakoromoga juang kama gikone to koro en fungruok ne jopuonjre Mary Atieno kachiel kod Idris Ochieng mayande ni pacho likoni Mombasa nikech onge mar omenda mag chwalo gi skul. Maen bang' riwruok jolony ma joluo Mombasa midendo ni Luo Professionals wuko mar siro sombgi bang' neno sigandgi e wang' jowi mar Ramogi TV. Hoydo leno koya kuom jafwambo mar Mombasa George Aoko manoluo na wach ni yo machal kama. Anenoga ka nyithiwe tina kalo kae girwako uniform giting'o sanduke mag skul gidhi to anawinjoga marach. Koro ng'ata maneno video ni asayi ni mondo ikonywa. Asayi ni mondo okonya mondo adhi skul. Agombo dhi skul mondo alok ngima mar odwa. Ne en lit ne japuonjre Mary Atieno kachiel kod Idris Ochieng bang' rem dhi e form 1 gi jopuonjre wetegi kaluwore gi dhier mokwako familia mekgi.
Kata kamano, ywak gi ne gikone olokore buonjo bang' riwruok jolony ma onagi Mombasa wuok oko mar siro sombgi. Nashukuru sana wanalup kwa kunisaidia kwa kunipatia cheki ya mwaka nzima karo yangu ya shule. Nitatia bidii na nataka kuwa daktari wa surgeon. Nimefurahi sana kwa msaada wa lup alionipea na Mungu awazidishie na ongezee. Naahidi kwamba kwa msaada huu alionipa nitaenda kusoma kwa bidii na hatimaye nitimize ndoto langu ya kuwa lawyer. Ma ne ochope wang'e bang' Ramogi TV menyogie miechgi gino mane omako wang' luo professionals Mombasa motel ne kod jakom Pius Okech. Kono waido story mano kelgi Ramogi. Nwabedo piny mawacho ni kama nitiere ywak mar kwayo mar somo nyaka wabiye. Kech wang'eyo ni nyathi mopuonji, opuonji ne mamagi, opuonji ne babagi, ten mar oganda mzima. Gimada ahero nyiso nyithindwa gini bende, ka wamiyo riwo gi lwedo, gibende koro mondo giti matek, mondo jomodong chien ka oneni tiyo matek ni biro miyo gi nadi, biro miyo gidhi mbele. Kawuono nyabedo ni wan kaka wuono kiny waonge, to ka gitiyo matek ma gibedo kamoro kiny, to gibiro bedo gi nafas matimango mar konyo ma bende biro bang'e. Mor ma kamano ne bende onyiedhore wang' jonyuol nyithindogo ma gin mine modak kendgi kata single mothers. Umed mako nyithindo moko bende manyalo bedo gi ndhiero ka ina ma en kodoni. En mor maduong' kabisa. Aduoko erokamano maduong' ne Nyasaye. Agone jolup erokamano maduong' ahinya nikech ka ok gin to meri pengine de koro pod ni e ot. Ni kik luoro moro maki kapo nono ni ichopo kamoro ma ikwame matek. Duong'o dhoot e kinyalo ng'e ni in gi shida. Kami duong'ono e ka ng'ato nyalo ng'e ni kare ng'ane ni nonindo kech. Wane kaka wanyalo konyo. Nyithindo mwakonyogi ok giwuoge members mar loop, lakini gin nyithi onagi modak Mombasa nam chumbi ma minegi chandre e iye ka mondo ne kaka konyogi. Idris koro dhi e sikund yawuoyi midakie mar Wa, ka Mary to dhi e mano mar Shika Adabu ma en day school mantiere Likoni. Wabro puonjogi nyaka form 4. Omiya appeal ne jowa ma jolony mamani Mombasa wawuoguru oko mondo wakony nyithindwa. All stakeholders mani machiegni manyalo konyowa, let me encourage them that pesa ni kwa yudo to wachulo ga directly e skunde ma nyithindwa gisome. Koro nyaka gitim bidii kech wan gi emyo wan kod gi kae. Ka gitemo matek gibende gibang'e gibigi kon jok mamoko. En fungruok ne jopuonjre Mary kachiel kod Idris ka koro lekgi mar dhi skul koro ochopo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wang'e mago mag tuke nyakorom gajuang kama Soka Sisters nong'ado tiko mar donje tielo mar timbe 16 bang' loyo klab mar Kangemi Ladies gonde 4-3 kokalo picha choma tuke mag FKF Cup kidieny mar Wakeine. Tugono mano bagia lap mar Waraka Grounds noruma modhi gol 1-1 manochuno tugo chopio picha choma. Soka Sisters noyudo gol mar dakika mar 69 kokalo kuom jatugo Ngigi Monicha kapok jatugo Nechesa Millicent loyo ne Kangemi Ladies e dakika mar 79. Loch mar Soka Sisters koro biro chwalo gi nyake tielo ma timbe 16 ka geno margi en chopo e finals mag tukego. Koromoga jong mane makelo e giko mar kidieny mokwongo mar chendo ni maratila nyisi kacha ni wantiere kod kidienje ariyo mokwongo nwa ikoni weche manyien mabende koro watieko mane sechegi. Enthola bende kora wei elwet George Bati mabiro kanyo gi twak maratil twak ma entiere kanyo gi wende ariyo kama oting'o Charles Owino ma en jasiasa bende gin kanyo gi Branwe ke manono weche go mag siasa gidhi keto piny Kenya e ratil ging'iye pek mar ngima ging'iye weche go bende mag ng'anyo mabag pango odiochieng'no ma Kenya koromoga jwang' en twak ma ok idwar no bai mabiro mana thuolo machuok